Chieng' Awuor. Onagi e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ywak ni kata obedo ni kwan atamalo maduong' mar ombulu ni e lwetgi, lemo ma, lemo ma gisebedo ka giyudo e telo pod ni piny kaluwore gi pogruok manie kindgi. Maeri gikoni timore nimar moko kuom jogo ombulu e kar chung' od burano osebed kilombo gi jogo ochumbu mag siasa, gino mamiyo moko kuomgi loko kura margi kendo dhi go ombulu e kuonde chung' od buche ma libamba kochopo kinde yiero. Jojaoko nigi ler kowuok Mombasa. En romo mane obagi gi oganda Luo modak e od bura ma Jomvu ei Mikindani mar twak ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche ma gikone gisebedo ka gikale to chutho e kinde ka kinde bang' yiero. E romono mane otelne kod Jackton Madialo ma en MCA ma Mikindani, thor mar wach ne en pogruok manie kindgi, gino ma gikoni osebedo ka timore kata obedo ni gin kod kwan mathoth mag ombulu manyalo miyo giyiero jatelo ma gihero gin giwegi. Wanyalo wacho ni kaka sani wan ema wago kura joma ng'eny Jomvu ka, to lakini olemo momiwa ok romre kod kuchwa. Koro wadwaro ni 2027 jok mwabro siro chakruok gavana nyaka MCA wanwang' olemo moromre kod koka korwa. Koro wadwaro ni sama wa fight mwanego swara kwago swara piny wacho bwana miya em ama miya bat to kata en bat anwa ng'ut to kata en ng'ut anamiya matumbo nikech matumbo no bende ring'o. Wan kaka oganda Luo mosebet e siasa ka higni mang'eny ei Mombasa County ka, gima wawacho ni oganda onagi obed achiel to wa identify kuonde ma wadwaro. Ok ni wabedo joma ni ng'ane konwang'o ni ng'ane obedo kama. Kwa hivyo wabe nyaka wabi kwaseng'e ni wan mabor ka wan jodak to wan gi namba. Namba wani be nyaka wati kodo mondo benefit wa kaka jamii mar joluo. Pogruok ma kama gikoni osebed kinyayo gi jogo chumbu mag siasa mikoni opondo e igi kendo lombo jomoko malok kura migoyo e ute bura kata e wards mag libamba bang' yudo mit bilie. Ndalo campaign idhi neno ka jogo biro ni bwana joluo oriwre uru to kwaseriwore bang' election jogo lal kwanegi kendo wabo neno gine bang' election chiegni gikawo kaka jembe ma kosepuro tikawo iriedi agola koro ndalo pur mochopo koro iteng'ogi tek tek kwa ni koro ber o nadi onyalo pur koro ma wawacho ni enough is enough, mano will not happen again. To onge oganda mabet kama ok ginyal poro wach. Nyaka wabed gi karwa mwapore wach nikech chon ne wan kod Tom Mboya. Sani inwang'o ka cultural leader ma en jaduong' Obara Kings mamiyo luor kabisa. En ma sani en kaka political kendo leader. Koro nyo obedo maber ka wayudo political leader. Wadwa neno ni to political leader moyierni owuok kanye to lengo mare en ang'o to ere kaka odwa ketowa kanachiel kaka oganda onagi mondo mi wawach wach achiel. Ne bende gisiro wach bedo gi jaloso margi kaka onagi e od bura ma Jomvu mar rakore gi moko kuom midhieche ma gikale moting'o weche mag ohala, somo kaachiel kod siasa e kind weche mamoko. Jowa e piny koni ng'eny gi odak kuonde ma kubeyo sana to yuto gin piny. Koro gik moko kaka empowerment, kaka employment, kawuono be achiwo scorecard mara tanyisogi kabisa with evidence. Jackson Madialo wa puodho kawuono kaka spokesman marwa mar Jomvu constituency. En e jawach marwa, en e jawuoyo marwa mar Jomvu constituency. Constituencies mamoko oyiere ga jawuoyo ma margi nikech wan waonge e ward makono kata e constituencies makono. Kwaseyudo hama warituru girwa ni kik wawe girwa ni mondo dhano okawi. Mae gima Nyasaye omiyowa, warituru. Wabeduru ka dhako mar aneko. Dhako mar aneko ok wit ga nyathine. Tho kode kata koth goye kata mudho olil, en otho kode kanyo kanyo. O jawer wanu no nikimaliza kazi nitafanyishwa kazi to wan joluo wawacho nu gima Nyasaye nomiya ok anaweni jachien, gima Nyasaye nomiya ok anaweni jachien. Mano gima Nyasaye omiyowa ni Jackson Madielo ok wawe Satan. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.